Warranty boy. Purchase your tracks today. En morna kendo bedo kodi janeno mar Lolwe TV e chenro mar twak rowere kama bende odiochieng' ma kawuono wan kod rawera ma bende wadhi godo mbaka kolure kod wechego mag thum sana mago mag gospel ka bende an kod e studio abro miye thuolo owach ni nyinge kamoae bang'e wabro dhi mbele kod go mbaka arwakini machiegni nyis joneno go mag Lolwe TV nyingi. Asante, nyinga ena Mavina Lo, mar Warranty boy musician. Okay. Mana kuinjo na joneno mag twak rowere, joneno mag Lolwe TV, wendo makawuono wan godo e studio, iluongo ni Mavina Lo, kata nyinge no mong'ere kodo ne jogo ma samoro osewinjo thumbege, iluongo ni Warranty boy. Arwako ni machiegni kan jata chenro mar Pauline Oyudo. Mana kwa dhi mbele, iwacho ka ni nyingi en Warranty boy, at the same time in gospel artist. Inyalo wacho ni nyingi ni odhi nade gi gospel mokwongo? Yeah, Warranty boy, en gago mabedo warrant. Warrant and Gigma. By the way, for me, I like Gigma again warrant. Gigma kinyao, chaki penjonia, and the warranty marriage. Koraero, manu mea akoma, achaki and chakra warranty. Korengano ni wendi kangato winjo to chako penjo ni macha wenda. Yeah. Okay. Mana kwa dimbele inyisa chien kachani itimo bongo gospel, in bongo gospel artist. Inyalo nyiso wa Martin kuom bedo bongo gospel artist ama gimomiyo ne yiero line mar gospel artist. Yeah, yiero bedo bongo gospel artist. Ketkinyo maisha masani. Yeah. Vijana wan kuom gengeton or secular. Yeah. To in music, video story ni gospel onge pesa or whatever. But an kuma choose bedo gospel in gospel bongo. Nikech kama Nyasaye gola bor, kama Nyasaye maisha na kitendwa kimamwa kama Nyasaye gola bor. So kumana wacho ni Nyasaye abutione. In any case, an kijana abutione bongo for. Yeah. Pero kamana winjo kachako wacho ni ngenji neno ni luwo pesa. Inyalo nyiso wani kane pok ichako thum. Ning'iyo ni maka timo tabi yudo pesa ama ni balance ni maybe secular nigi pesa, gospel nigi pesa, koro waka line ni koso ang'o miyo ni donje mayo. Badhe kana pok achako thum, nakuonga ng'iyo beth na badhe na wach kuma dier na ng'iyo. Nacho ni ere kama nigi pesa. Adhi secular, kosa tim bongo. But Nyasaye no wechunya. Kaniambia do what is right. Nifanye kitu you are good at. Yeah. Team gospel bongo, the way utaifanya, Nyasaye yaoni hiyo. Imora mitimu Nyasaye yaoni. Kora nuko mana choose ni ada timu gospel bongo, ada pako Nyasaye gospel bongo. Mombo mia no matindo maboyudo, emabro. Inu wagego malo. Koro, what is your expectation like finance wise? Iwacho ni kupo ni nyade koro moka make this kind of amount tadhiwe gospel adonje secular koso en na unge chiro awinjo kanyo kiwacho ni into ninyo laini mar pesa. Yeah. Okanyo choni kai nyade koro tabro donje secular kora donje gospel material. Yeah. But for me, ang'e ni gimora more pej motimo wadwaro finance, wadwaro ni wayud pesa mwakonyoroge maisha. But ankoma aborito manya saibo mia mane omiachi mabanya saibo mia music matimo abro appreciate okobed maduong obed matin abro tiyo godo. Okay. Aneno kachaki wacho ni donjo e gospel nikech kalure kod gigo mane Nyasaye osetimo ni kit ngimani. Mana king'iyo kamera kacha ne jalno masamoro bende gombo winjo historia ama gimomiyo chopo kama ka en ang'o gini mane kale ama gin ang'o gini ma Nyasaye osetimo ni kit ngimani momiyo neno ni koro tipake. Yeah, gik ma Nyasaye osetimo na ng'eny. Kumocha dier awito baba kati ma koro nadong gi mama. Yeah. To mundo bedhe life mar bedo grow up gi mama otevida. Yeah. One thing when school one thing odhi auchiel e ot achiel. Yeah. To wadhi school wate to mama en ng'at achiel en med baba to en mama. So we tumepita challenges. Wakadho challenges mang'eny kode makata ka chopo sani challenges go okene mano jikoza mogolo gi kama entiere no. Nyasaye mano konye momiye teko mar chopo kama entiere. Mano mena wacho niya
an kuma bro pako nyasaye nikech kuma dier no lamonwa donyo giswa piny nyalo insist Marvin ka woni dhi kanisa ka uno ng'ama madongo yode so appreciate nikech ojikaza kabisa nguvu nyasaye mo mane umeona wacho ni kuma bro pako nyasaye abro lamo nyasaye ni course mane kama nachagua bedo bongo artist. En challenge mane neno ka samoro ne lit ni ama ne duong ni kit ngima ni masamoro no pitia mama uno pitia kodu ne ngano masamoro ne ni sane youth wadwa ma age group ni wacho ni adira Marvin ni wacha adira mbe chimoro ya manye platform adhi akimushuhuda na gima kale ng'eny gima mamu kale ng'eny first challenges en koso pesa ntiere koso pesa to mamu ne ngama oyaw kamati to first awach ni nenga yot for the time ni mono babu atio but ka baba no tho no chune no bed ka munyalo chungi abedo gi challenges koso school fee gi siblings ga gombe abedo gi challenges lipa loans moko matino tino magongo na goma stima abedo gi challenge kabisa so challenges gite mamwano komendo maybe no jobedo gi wari but no kane no worry face it kan wane otonya no nyero wachal life more but kachopo sane no dilemo mane gumio I believe ni any challenges ma vijana nyalo face off they just relax because God always open the way kori nasayo chokori yaone yo anytime koro ingalo isani nyaka kamichopeni in kendi ma in gi talanta mar were familia ukoso ntiere kamoro migoli mwacho ni gini nie lineage bas kenda mane talent ne atimo music gi brother na Royal Kid ma kinyo music na mokwongo edudo kentiero nywewe but sani na onge kode e music marario kich podo in school but in music industry anya wacho ni one code e family wa Mwachako music kich kibabu no kti music mamu me no kti music but maybe mamu wa music koro gine chako rekodi for example kechine makori iduone kore familia u ine ma ochako rekodi ane mochak rekoda inyalo isani ngama no motivate mondo ichaku wir ngama motivate wir rogadiere jo music to na video compose kabisa to na wacho ne nyalo chopo kucho nade by the way kuma nani no challenges wana chopo kuno koro na rogadeno Lodway TV kabisa Pacho Flavor to one day anino gimulongo ngatumoro longo Breeziana Child so Breeziana Child for time being nilimwona ki perform by the way nili inspire aneno ni ngani anyalo ero kako ngani tie to ngani en ngama nyalo konyo ngato kech kako we wacho inyalo gochona akonyo artist koro account number ne tunagochone by the way na yudo ni ngama ber to support music kanyo riambo music ga produce studio ne Breeziana Child record ma video en koda kanyo en ngat mo chung en ready gi konyo ngato inyalo swali nyaka sani gin wenge adi segolo nyaka sani asagolo wedare magite gen gi video sagolo ni wewe mama no ben gi video agolo usinyache mama no ben gi video okay Marvin wacho ni ko kanchi ya school to kendo videos isechako golo studio idhi inyalo nyiso ni financially support igolo kanye itimo fundraising ketano kapoditi koso ntiere ng'atno ma ochung kodi mondo koni in finance amochung koda en mamwa ma aere sana by the way ami gari bor kabisa en mama ma nigiro en mama ma chunye tele mama motel ngama no ene muchune music ene muchune di mora wach kamano kech is very difficult tele mama muchune music kech idoka jiwacho ni in ber kisomo bedo lawyer in ber kisomo bedo engineer but en ko ngeni aso achiko school for music abrotimo to kana music emboero gimatimo more by the way inamfurahisha kabisa mondo mine mama uchung kodi kaka nyathine nikech wayudo ni mana kaka wachono ng'eny jonyuol neno ni nyithindgi odhi mbele gi college mondo tim courses madongo puonjo bed journalist ere kaka ni convince ama ng'oma no neno moneno ni nyathina ni ochopo sama mondo kora chungo nikech neno ka ng'eny jonyuol kinyiso ng'ato ni dhi wer nitie ginene ga mopogore kuma mamwa na kao
wuoyo ne en mama moero wuoyo kod ji pamoja kedi pindo misenia ang'o midwa timo the best iri odwa ni tim gima the best we feel it true koro kano wuoyo kodwa to no penja ni ang'o midwa timo kisenia ada timo music but first no deal no go watching music idea when idea ng'ado timo music koro no bedo gi bagen moro connect ka ginyene be true but kuma ka kona jikaza ire kaisara timo music koro isaba so yanena le music bila timo idwa chake na mona nyise na dot music badwe ka kona chao na donje church kabisa adonjo piano adonjo kwenye ni chorus go ago yote so awere kanisa no mio no nyalo bet kanyo ka wer to neno kodugo to ngisani mavini di talent mar wer koro no inspire na feel koro yira ne I feel ni koro ye koda nyalo timo vini mavina neno ka sama ya wango wadwa ni wadhie break to kapo kwa dhie break adwa ni mondi igona lines Martin ami wer na lines Martin mar wendi mar ni wewe kapo kwa dhie break mana kinyo kamera kacha ni wewe aunge zoro kawono chunyo pongilo irito ya kila siku natafuta riziki nikamlishe baba na mama uko nami ni wewe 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 pero kama no mavini janeno madolo TV manaka kaiwinje kumwendo mawango do studio milongo ni mavinalo wadhie break managi wenre mar ni wewe no kikidhi mabor kete mane lolo TV wadwogo bang dakika matin Warranty boy Purchase your tracks today. Prissy Ancient Police. Aonge luoro kawuono chunyo pongi hilo hirito ya kila siku natafuta riziki nikamlishe baba na mama uko nami Purchase your tracks today. Hero kamano ni wewe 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 jukumu langu ya maisha ni yako tegemeo ya maisha ni wewe kila kitu nitakacho liko kwako ni wewe baba ni wewe ni wewe ni wewe ni wewe Purchase your tracks today. ni wewe ni wewe ni wewe Arwaki kendo janeno madolo TV tielo marareyo chendo twakro were mana kwa dhi mbele gi wendo makawuono wan godo e studio aparo ni ng'ano ma samoro ne onge machiegni kod TV mare iluonge ni Mavinalo kata nyinge mong'ere godo en Warranty boy. Mavin mana kwa dhi mbele inyalo nyiswa ni nyaka ni donji industry mar music ni gin ang'o gini misepuonjori sana ama misekawo kuom jothum mamoko mineno ni wati godo? Gima puonjore music industry ni ibed gi rito kikibed gi haraka
ma youth wadonje music kwa paro ni kwa donje golo one song and bedo gi million kinyo gari but sada wachunini ya gimora mora mitimo bed girito time gi chunyi to time ni dwaro ni yud finance ye kaki time kawuono idwaro ni bed ni tajiri king time mos ere ketkiero tiji to the prosper gimalani music ni the more yero tiji the more timo tiji giro achia nyasaiti ni malo anytime yonge gome kawuono kigolo song relax to ritarita kinyi ni gol moro mano kende gise pozuri yeah bedentiere samora mora manyakani chakto bedentiere seche moko mabe samori luongi mondo I perform ama bedentiere event mora mora mose luongi mise perform and how was the outcome yeah kamusa luonga nyocho ni asa perform music rani church na ma kanye banyocho ni the first pesa ama mulo man song na mane kama nyocho ni pesa na samulo na it's very challenging by the way issue ni poko lunga kone mang'eny yeah okay koro inyalo nyisowa ni waneno kaka wasani mang'eny ama youths mang'eny modonjo e wer sana mag gospel iyudo ka ntiere kama ka gisechope to gi backslide ng'ato kane wero gospel odok e secular iparo ni ang'o miyo ma timore gima matimore ni youths donje music ka gikia kama ntiere odonje music oparo ni maybe onyalo wero gospel oro nyalo wero bongo but music anya wacho ni music in concept ntiere kama in good at tika mi wacho ni anyalo wero bongo in good at bongo anyalo wero gospel in good at gospel so ni jukumu lako ku decide kanye man I feel ni I'm good at mudo kikikel challenging ni mbele ni inka to inkai koro youths ne go decide eri kama nyalo time the best kama nyalo time the best team by the way team Mavi ni pani hii kaka imavi masani wango de studio sani ni pani ntiere kamaro makisechope to be nyalo neno ni an koran mavi na se omoka ama ntiere friends mango nyisi ni bwana werigi weche mag gospel ni gi age ne ineno koro duogo ko ni gi jwa ipani manyalo timori ni kiti gimani king'eyori sana in kaka ing'eri owuok kaka ng'era kapar kanyalo timore na kaka ng'era but ina kumadier achopo aromo gi friends aromo gi friends magisi mavu sauti ni no ber kikete bongo mavu sauti no ber kikete wuodo ni gospel ji okohero but awacho ni jadi mani e Kenya kama prosper gi gospel jadi mo wero gospel ni mal gimora mora mitimo kana ntijo matuwero bongo adi leo bado ajenda juu ntijo mawero gospel pod kabo gi mbele so gospel kichako kikao irge mikete chunyi wacho jogingisa na wer bongo koro wa gospel ade wer bongo mano always is up spoil way ni kich nyasayo pango ni gimoro mbele so you need just to iluwe koro ki wacho ni dadi bongo ki weyo gospel aneno ni umana pili ni nyasayo satelo na tane gospel ana pako nyasayo ero kamano maben mana kwa mbele inyalo nyisowa bende achiedh nade misekalo wan gi mabeyo wan gi maricho koro kwacha inyalo nyisowa mago mabende isekale mose chando chunyi miseneno ka koro kama chope ni aneno ka koro mae mwisho achiedh nade ogino mage gini asante adia achiedh nade wasakale ntiere mabeyo ntiere maricho kanya chako gi mabeyo en ni bedo musician en gimoro ma smart kech ji kaka neni oken kaka neno ngato neni different to music omia neno gikma dongo music omia doje studio the first time music omia koro sani be anelo TV ma the first time koro manen gikma be ma music otimona to maricho manene music be tiere maricho manene music ni music is very hard it's not the way people know it onge kako jionge oken kaka en kijambi kako na ng'e ayudo ni oken kaka en you need just to work hard give up na to maricho be tiere i music ke sometimes in your bed pin mi fair mi watch ni gini tek okawe sometimes you don't need go songs be difficult here sometimes challenges be madro studio samoro yonge finance support mas man kitu kanya chini ngama supporter and 24 hours onya wachina support sometimes we support your music ni okowoko okiwacho ni odi obro wuko ko tichani but in avu moyo just kwa tunaro just one day one time utafanikiwa na utakuwa tuna mana kiwacho ni samoro ndiko wero kyo tinyalo nyisowa ni wende nigi
ntiere ng'ato ma konyi ndiko gi koso indiko gi andika kendi tang'o miyo? Ya, wendega andiko kenda. Wendega andiko kenda. To wendega anal ero loso wer. Luore gi maisha na. Ero loso wer luore gi environment. Mani mumiana andiko wer mar ni wewe. Luore gi maisha na. Kichen Nyasaye. Chaka ndio usiniache because luore gi maisha na. Ane gospel bongo. So maybe akiniacha nyalo Teresa. So actually usiniache ni song ama the best maneno ni akwa Nyasaye ni kikowea. Kikowea. Koro wende nigi ndiko gi gande kendi? Ya, wende gandiko kenda. Andiko kenda. Okay. Koro mana kwa mbele inyalo nyisowa ni kama koro ichopeni. Bende ntiere samoro miwinjo gande ka inyalo backslide ama bende ntiere gimoro miwinjo ka push ni Marvin weri gi gimitimo ni dhi mbele gi gimachielo ni? Yeah, challenges ntiere to gimoro ilano ntiere. Kiti nyalo music kakosa ni kama ntiere music yoro ni pesa ni sometimes biro matin. Gimoyo ngisini aborito chop nyaka katichati. Aborito nyaka we. Mona yuru pesa ni madwaro. Yilo gimoma ngisini okimani gimoro sa team aware gi music. But kuma awache ni maisha I decide your life kabiro mbele. Kana sa decide na lebelo musician is jukumu langu ariti. Mane gimayo wacho ariti. Kikoracho ni abodhi kode kama nyaka china gike. Ana music abodhi kode. So nyaka kama sani mwa kodi ni what's your biggest challenge? Biggest challenge ni wanigi issue mar performance ani. Yeah, so performance ani. Anya wacho ni biggest challenge ni anpokulunga kama perform. Kako nacho na perform music na church. Biggest challenge is support of music. You know the music industry supporting team. Yani wadu waro support sana. Music industry wadu support. Wanyo do manyo chunkodwa. Makako lungo station wanyalo bimalo. Okay, Marvin nano kasama yo wangwa. Inyalo nyisowa ni iparo ni government mar Kenya osetiyo nade ama be ipa ni gisetimo enough mondo gine ni upcoming artist ochopo kamoro? Kumanyo wacho ni government mar Kenya ndio gitemo. Okawachi ni giteme music industry. But maginya otimo gimel support music industry. Gizidi support music industry. Music industry timo youth mang'eny manyalo dhi malo like an doka dhi malo dopo ni mamoko konya piny kae. Koro ni just understand ni mama konya piny kae. So kwa wakinisaidia hapa chini na hapo juu ni support wenye dhi malo. Okay. Amana kwa dhi kuma watieko adwa ni mondo ingi wang kamera kacha inyis jogo ma twak rowere masani neni en advice mane maduong' minyalo chiwo negi ne jok maneno mabine studio sana? Advice maduong' manyomiyo vijana masani tim gimi ng'eyo ni inyalo prosper in life. Piny ni okochwe ng'ama fuo gi ng'ama rieko kite chalre. En mana niya mari life ni choose na. Kech nyawacho ni life na choose mondo bed kama kaka bedo. Koro mak yo maber mar vijana. Agi vijana wangade challenges mang'eny. But challenges are there but girumo. Koro vijana mawinja sani ananyamyo gi advice ni gibed gi roho mar ero Nyasaye. Gibed gi roho mar tiyo ne Nyasaye. Gibed gi roho mar chagua ni adatimo gima ber ok gima rach. Kamano Marvin. Kendo kapok watieko chakingi mana kamera kacha. Ne jok madwa support, jok madwa winjo wende ni social media platform iyudi kuonde machal nade to gi nying mane? Yeah, joma madwa support music na yuda one YouTube, Twitter, Facebook, Warrant Royal, YouTube Warrant Royal, Facebook Warrant Royal, Instagram Warrant Royal. Idho dakal gi nying Warrant Royal, subscribe YouTube channel na monwa inua industry man. Okay, kamano Marvin. Kora dwani mondo watieki gi wendi mar usiniache mana king'iyo kamera sa osema yo wang'o kendo sadhi nyis jo neno mag Lolwe TV werne gi wendi mar usiniache. Yeah, usiniache and so I'm the best by the way. Ahere kabisa. Okay. Baba kulio yangu umesikia. Najua utaniacha baba. Okay, bimbele. Baba, kilio yangu umesikia. Kilio yangu baba, nahitaji moyo wako.
Erokamano. Please don't ask. Nwa BP modi. Janeno mar Lolo TV mano ema kelo e giko mar twak rowere odiochieng' ma kawuono. Ka bende sabedo jata chenro mar Pauline Oyudo, wendo ma kawuono ne wan godo e studio iluongo ni Mavinalo. Ka bende owewa gi wer mar Usiniache. Ka bende onyiso watno moro amora ma digomb mar owinj wende iluongo ni Warrant Boy e social media platforms gete. Ka bende advice no momiyo rowere gin ni gibed jogo mohero tiyo ne Nyasaye kendo gibed jogo mohero Nyasaye. Erouru kamano waromo odiochieng' machielo. Sebedo jata chenro mar Pauline Oyudo. Waranti tena Baba, kilio yangu umejibu Baba, kwa kikujuisa Baba, nani kama wewe Mungu wangu na ujiuliza maisha yangu nimekupa Baba. Mwana kwako najitai mimi niko hai. Mwana kwako najitai mimi niko hai. Niko na yeye, niko na yeye Baba, niko na yeye. Usiniache Baba, watanimaliza. Usiniache Baba, atafuraha sina. Usiniache Baba, watanimaliza. Usiniache Baba, furaha sina. Naongoja mkono wako Baba, naongoja mkono wako. Mengi umefanya nikaona Baba, naongoja mkono wako. Purchase your tracks today. Furaha nikiwa na wewe, furaha nikiwa na wewe. Bwana, mengi umefanya nikaona Baba, niko na wewe. Mwana kwako najitai mimi niko hai. Mwana kwako najitai mimi niko hai. Niko na yeye, niko na yeye Baba, niko na yeye. Oh my God, it's Breezy again. Purchase your tracks today. Niko na yeye. Breezy again.